Ramogi TV, Homa Bay. Moko kuom jotelo e duond bura mar ODM medo siro chung' mar kuku mar duond burano ma donjo e twak gi UDA motelo ne yiero maduong' mabiro kaka yo mar neno ni gichopo e winjruok motegno ne yierono. Gimedo ni ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ni kod lony moromo mar donjo e twak ma kamano, kendo josiasa mamoko ok owinjore donjre e chenrono kokalo kuom lando jal mabiro kawo lemo mar jalup jatend piny. Kane giloso e sa chenro mar siro rowere ka chung' od bura ma Bondo, josiasa go omedo ni ODM pod ni kod mbi motegno e pachoka kendo giketo maino margi e tego duond burano e kor gwenge. Ok wabi tugo. Mondo wager party ok wanyal yien ni sama Oburu Oginga warga chieng' okawo kom ni kore ka party ok yud kombe. Mano gima ok wanyal yie. Wadwa ni party bedo strong mana kaka ne en strong ndalo mane Raila Amolo Odinga nitie. We'll support Ruto with the cause because we have the numbers and we'll claim our stake. Excitement kata jowa mano yiero waziri go gingeni all negotiations mwabro timo as we support Dr. William Samoei Ruto will be through Dr. Oburu Oginga. Wadogudu kwande mwantiere mondo wami vijana pesa. Mondo vijana obed busy. Nikech kin economically empowered to koro wuoth mang'eny bebedo matek donge. We invited the other groups from all over Bondo to come and join in this very good initiative, which is to empower them by actually funding their initiatives, business initiatives, which they already have going on. But migao mochung' ne teko mar nuclear pachoka NUPEA osingo ne jodak ma kaunti